pod wabo mana yiero jomolil ma chikegi ok wabikalo ma en mana jo Kenya ema nigi wach kae mana mondo kik yier joma nigi mibadhi kuom milion 800 mar Rigathi Gachagua milion 200 koro osewuok kacha moko gintiere mwandu mopogore opogore pod utimo nonro e wiye and kanya lero ni matin kaka watimo nonro kida lero no winja ne kaka Gachagua ne otwak ko tenore koda mwandu ma oseyudo nyaka sani gin mwandu maromo nade kata inkono ni nonro ma utimogi yo machalo nade ne jal ma wacho ni mwandu ge romo kama to konyal mana penjo kata konyal duoko penjo motenore kaka ne oyudo winja ne kaka ne otwak kano da dhogi kachiel koda Martha Karua mane gitie kanyo e twak mane dayo dhog jogo malaro jolar content piny Kenya. Accounts did not receive 5 billion. That is propaganda. I have 200 million. That is the money that is held. 200 million, 64 million. I worked with the Ministry of Lands and Settlement. 10 million, I worked in Kenya Power. 33 million, I worked in the Ministry of Livestock. Another 46 million, I worked in another organization called Patek. Up to 200 million, that is all the money. But when you set policemen to investigate, they don't understand accounts. When you save money in a fixed deposit, it leaves your personal account into a suspense account. A normal policeman looking at it, movement in and out 4 times a year of 200 million, he thinks you have 800 million within that year. So when he multiplies by 7 years, he says you have 12.4 billion. That is the folly of the kind of investigations we are having in this country. I don't have billions, I have 203 million into that account. And that is part of my wealth. I'm worth 800 million, minus the 200 they are holding, another 600. So just a quick follow-up on that, Honorable Rigathi, because the charges you are facing are as a result of trading with county governments. What's your position on public officers doing business with government, whether at the national level or at the county level? By the time I've done all my businesses, I was not a public servant. I was a private individual. I have no conflicts of interest. I was a businessman. I applied for tenders and competed, open tenders and won, and did construction business and did supplies, and nobody is complaining. Today, those charges against me, no evidence in court, nobody is willing to record a statement. Clean business. And I never traded with institutions because I was not part of any government. But this is when your business brother... I did in 2011. I did in 2012. You know? When they say that my brother was governor, my brother became governor in 2013. I did business in 2008, in 2009, in 2010, 2011. And that money is there. And it's all documented where it has come from. But nobody is bothered because they just wanted to punish me. But they wanted to blackmail me into supporting the handshake. And I'm a man of principle, and Uhuru Kenyatta knows that. I respect my conscience. I will never be intimidated. And I can tell you, many governors today supporting Azimio is because they were blackmailed like me, and they gave in. Honorable Gachagua, just clarity. In 2009, 2010, there was no county governments. Which government did you do? Sorry? There was no county government in 2009. I'm saying I made money in 2010, in 2009. There was no county government. I didn't make money with the county government. I never did business with the county government. I said I worked with the Ministry of Lands. I worked with the Ministry of Livestock Development. So you cannot say that there was conflict in Nyeri because I did this business long before county governments came into place. But Honorable Gachagua, the matter in court is about doing business with county governments. I'm saying the matter in court is a matter that is on fabricated charges. And that matter will be coming in the fullness of time. What I'm talking about is the money that is held and where it came from. As to the allegations, as the matter before court, there is nothing. It's absolute lies. There is nothing. Nyakoro mokejwang mano Rigathi Gachagua koro sokanyo ikinde mane dayo dhoge. Kiwinjo weche makamagi. Mokejo wacho ni miriambo to une jok pan kata matimo nonro weche makamagi. Kendo mucholo weche gi edo. In kaka ichung' ne weche go mag chike ka EACC. Weche makamagi ka iwinjo kendo wacho nonro ok time yo moro makare. Ka itime gi jogo mogi kod lony. Obila dhi kacha to obila ok winj weche mag omenda.
Mano mi bedo kod paro machalo nade tich ma utimo kaka EACC. Ingeni gimanya wacho kuom wachno ingeni ng'ama tho e pi jatho e pi mako gimoro amora mobiro ne ok onyalo wacho ni ok walony e nonro mwatimo. Nonro gi timo wan gi forensic experts, wan gi a good forensic club, wan gi very well trained investigators, wan gi very well trained lawyers matimo analysis. Koro gigi iluwo gi mos gi backed by forensic evidence maonge makosa mwanya timo kata matin. E thuolo ma utimo e weche gi duto ne ichako mana lero nwa kaka umanyo weche mag duoko omenda mopogore opogore mosebedi ka ikwalo mana ka ne pok ang'adi. Adwa nyisi mana lero ni nonro matin kaka waluwo weche gi. Iyudo ni chik katiba gi chike moko kaka Ethics and Anti-Corruption Act kaka chik miluongo ni ASECA. ASECA en Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Miyo sama waluwo mwandu ma ikawogi. Mana kamano kang itie ko wayudo thuolo mar winjo pachi kuonde weche mopogore opogore mana ka koro da somo weche mantiere ka kod kacha. Ang'o tang'onwa nonro mopogore opogore itimo ge yo machalo nade jogo mantiere kanyo we wakaw thuolo mar somo moko kuom ote ma osebedo kacha ko chwalonwa brother Kuku George mar Thimlicho Inga Migori County wacho ni penj na jalony ni en okang' mane ma ka gitero e nyim ng'ato wacho ni ira IBC to chin mibadhi miene ma ugol ranyisi duto ma un godo to ok ukaw ne okang' mora mora kod ratero mare mar IBC e doho. Penyo ma kama nang'o duoki ka waduogo mana bang' ka waseka yweyo maduno moda kaw sani. Emily Auksa wacho ni biro nyalore ka giwuok oko motegno ne mibadhi. Injinia Lazaro Kanyambok bende nitiere ka giote mare owacho ni kanyo to adok ne IBC cases mamulo corruption yuare sana e court. Koro IBC onge kod capacity mar punish ng'ato kod just a mere allegation. Owacho ni gima court poko ng'ado mano just remain allegation. Owacho ni moseng'adi kaka mar Gachagua ema koro dwaro action mager. Public office dak irwake fitina kod nyiego machandi. Owacho ni binafsi mano dak idhi mabor kod tijno. Injinia Lazaro Kanyambok Makare Ubangi Jamagunje erokamana ahinya. Charles Lwanga Ogato erokamana ahinya kuom kete ka wacho ni oneno ka nitiere Nyamira County kendo yudowa e yo moro makare. Nyakoro mogi jong wakaw yweyo madundo ka waduogo twak pod dhi nyime. Twak pod nitiere kae kod Charles Ayo ma en apisa mar chike e duolno mar EACC. Kik idhi mabor pod chenro en mar rupeny ka waduogo pod dhi nyime ikete mana ka. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Chris Owino ka Nairobi, ma Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit.
kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, Ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Ni kwa Ramogi. Mahingo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ramogi juang waseduogo keno akaw mana yueyo madundo. Wangado mana twak matin. Kawa yueyo mondo mi waduogi gi twak kamane waweye kanyo. Koro Charles ayo nyakoro Ramogi juang wantie gi Charles ayo mano apisa ma ochung'ne wechego mag chike mano e duolno mar EACC. Kama gikedo kod mibadhi ikinde gi duto ang' orangnwa kanyo mana mapiyo piyo kwadong' mana gi thuolo ma dakika 8 kende tuotieko twak okinyi ma kawuono mana kama ne weye kacha uyudo gi yo machalo nade ka ukawe tutere kanye mano ne iselerno e thuolo mokwongo mana kama ne wang'adi kanyo. Erokamano. Yiena mondo aler ne jopiny kaka watiyo gi doho kao mwandu molil mek officers matiyo ne serikal. Miluongo ni forfeiture. Kao mwandu mek jogi waluongo ni forfeiture of assets. To mae en established under the Ethics and Anti-Corruption, the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Koro chikni miyowa teko mar luwo jotij sirikal ma iwacho ni are public or state officers, jotije sirikal te. Chikni miyowa teko mar luwo jogi mondo wang'e ni to mwandu magin gogi begin mwandu mowinjire gi pesa magi yudo, msach gi magi yudo kata biashara maber magi declare magi yudo be pesa gi lure gi gigo. Koro sama iyudo ni pesa gi ng'eny to jotije sirikal gi ok nyal wacho kaka ne giyudo pesa gi. Ok ginyal explain the source of their income. To mane kumwa donje to wandiko negi, waluongo gi gindiko dhogi, to wanyiso gi ni explain ane wach pesa nini. Pesa nini en disproportional to your non-legitimate sources of income. Tindeni in gi pesa mang'eny to tich timo matin. Koro pesa gi tiyudo nade? Anya miya good example ma otimre be mana April igane. Ejela, a ministry, a Department of State for Correctional Services. Mano department mang'iyo weche mek jela. Kai ntiere a cleaning supervisor. A cleaning supervisor nen gi mwandu madhi mana 450 million. Mano cleaning supervisor. Mago mwandu moting'o geche, udi, lo gi pesa. En mwandu moting'o geche, lo, pesa, udi. Ma cleaning supervisor. Just a cleaning supervisor, a ministry, the State Department of Correctional Services.
Ka nwang'iyo nonro maler to nwayudo ni jogi ne wacho ni negi supply chiemo e jela 4 to jela 4 gi onge guma gi supply. Mano examples manyiso sama gika inago timbre to waringe do miluongo ni civil court to wakwayo dogo ni o preserve nwa assets gi kwa miyogo jogi time mondo explain kaka ne giyudo gigi nikech wanyiso gi ni msache ngeni jatich sirikal mora mora msache en gima entie koro wanyise ni payslip ni to mwandu min go explain kaka yudo gigi tido ni jogi ok nyal explain koro mane kaka koro wadonjo to recover mane for process mar forfeiture makoro luo Madira MP Gachagua ni makoro thotho japi kindegi duto gima iketnwa ler kendi iwache yo malera ahinya kaka uyudo mwandu makama kuom jogi mantiere kod chilo mar mibadhi koro chilo mar mibadhi donje yiero nitiere wach ma wacho kanyo ni yuko jamna wadhi losi yuko jamna no sa 3 mano ka wabedo gi jolony weche mag siasa bende madhi bedo e studio kachiel to sani mane gimoro ni voter bribery ichiwa soya mondo mi ng'ato timango ng'ato goni ombulu e kinde go duto nitiere weche go mag bedruok bedo kod integrity e kinde gi maji timo yiero oganda kia ni ng'ama omiya gi ng'ama okawo ng'ama unyalo wuok kacha kendo umaki mana achiel kuom penjo adariwe gi penjo mopenj kacha e mbui mano ketni kacha e thuolo mokwongo brother Akuku George mar Themlich Oinga Migori County owacho kanyo ni bende untiere gi ratiro mar tero IBC e doho ka diponi nyinge ma uchwalo ka gidhi nyime kendo gipuodho gi kendo joko odonje apise mopogore opogore med penjo no gimoro mopenj kae mar Wajakoya wacho ni jogo man gi mibadhi biro de udhiro tich kanye ka jogo man gi mibadhi ideyo gi adeya ka diponi Wajakoya obedo jatend piny Kenya kanya wacho gima tin e voter bribery sani wan gi chik mokal en chik ma relatively new onyien iluongo ni the Bribery Act of 2016 Bribery Act ni wacho ni en makosa chiwo gi yudo koro both the giver and the receiver nigi shida ka koro kichiwo asoya kod kikao both the receiver and the giver nigi shida kae mano ni bribery act koro ka temo link up gi voter bribery the coming elections it's a common election offense worldwide ok en gima timre Kenya kende en gima timre piny te kata siasa kata election mar America benentie allegations of voter bribery between Trump gi President masani Joe Biden koro wan gi chike ma deal gi voter bribery en chika achiel mokwongo en the Bribery Act wanyaka gi Election Offences Act king'iyo section 9 to consider bribery as an offense where it takes place during an election period. Koro both where bribe is given to influence a person to vote for a particular candidate. An offense. Koro voter bribery ni an offense both under the Election Offences Act and the Bribery Act. Sani wagolowa wenge wa oko migao mar EACC migao mar DPP migao mar DCI wagolo wenge wa oko kabisa wadaneno ni to ng'a gi ng'a machiwo asoya ka nikech mano be is a way wanyayo kwayo go IBC mondo bago it's a ground to bar any candidate from further elections future elections kata elections masani ng'ama chiwo gi ng'ama imiyo duto ketho under the Bribery Act masani kaka sani yuke kaluo kata ng'ato maketo yuka kopoge apoga kama intie kata udhi mako jedi kata kaluo kende kata Nairobi ka unya mako jedi yuko jamna buro mokodgi yuko jamna wan gi officers mekwa attend rallies go wang'iyo sana ingeni okinyal mako raia te lakini contestants mar elections gi political party leaders machung e kombe mopogore opogore gine ma wan kod gi wacha ahinya mana kamano e wach machielo bende ma wadarango mara tero IBC e doho ka diponi
okotimo gino mane ukwayo gi nikech uduto unduol mochung' mana kar kendgi mana mapiyo riwo mano bende gi mara majal moro penjo kanyo mar waja koyan ingeni tero IBC e do gimwanya mana wacho en ni wanya kwayo ka waneno ka IBC ok tim gima onego beni gitimo to IBC nigi jotende wanya mana ndiko barua ne Public Service Commission my employer Public Service Commission to andiko ne president to anyiso president ni jogi ok tim gima chik dwaro mano kende gima nyatimo nikech IBC be en independent commission watatieko gi wach mara waja kano gigi moro machielo bende medo wach mari mogik ka watieko kadi en singo mare tieko weche mag mibadhi gi jogi mayudo ni owacho kanyo ni en mana deyo wach waja koya mar deyo ji ok en founded on any law okinyal chiwa tichako deyo ji no aparo ni en gi process ne piny Kenya sani capital punishment has been outlawed. I mean, death penalty is outlawed. To kapok ngato deyo, okinyal ma ngato ti deyo. Nyaka court kale, nyaka do kale mawach ni ngani okoso. To ngani kokoso, to koso nango ti deyo nango. Chike mwan go sani ok provide ni jomotimo corruption ni deyo. Wan gi chike maber matweji, wan gi chike maber makao mwandu ji, jomokwalo public assets, wan gi chike maber. Koro okayie gi waja koya nikech chike ma Kenya sani onge kuma wacho ni ideyo ji to be kata kideyo ji nyaka be ni the highest court in the land main Supreme Court opodho deyo no ngato sa appeal mochopo Supreme Court ma Supreme Court wacho ni ngani onego de to aparo ni election offenses oken part of offenses ma ideyo ji mana kamano wach mari mogik nyalo biro nade sani oganda chomo yiero mana ok watieko sani akwayo jo Kenya duto ni kik gigo ne joma mibadhi omieno kura. Wan gi 6 elective positions. Wan gi mar president, wan gi mar governor, wan gi mar senator, wan gi mar MP, wan gi mar MCA. Ngata machilo mieno kik gimi ombulu. Ok ni ka jogi osadonjo to koro gichako effects me corruption koro donjo ka koro bech mogo bech maisha odhi malo gine magin to blame koro jo piny oya wenge gi vote clean leaders in the next perfect opportunity for them tariko chiko gi vote clean leaders ero kamana inya Charles Ayo komiduto matoko dokinyi makawuono nyakora moga jwang mar Charles Ayo mawuok e duolo mar EACC ka otwa kod kedo kod mibadhi ote me kosebedo ka donjo kae kuwuok e county ma Kisumu antiere gi ote mopogore ka wacho ka mama Perez wacho ni kawuono eko ayudo ng'ama wacho adieri owacho ni omany mana joma mibadhi kendo giker kod yeyo moro makare kama chielo Lorin mina Dylan owacho kanyo ni an oyudo chenro yo makare kendo mondo yo makare wacho ni oneno makare kanchiere ka chielo koda Sweetina CPA Odera ya wasande Alan koda Dota Avila erokamana inya kumkete mana kae ohangla full time benda nenu kanya kwa Ramogi Jwang jicho mchanganyi man nyadorera Charles Onyango Daryl Boaz binwa yudoka Rolex Odhiambo kaka pile in mana kodoka Ramogi TV Frank Generali erokamana kumkete Ramogi TV nyinga Cleophas Oluoch mane thuolo mana yudo kinyi makawuono matwa kodi kawakelo twak makama twak mabiro kore mana chuny banjo e manching tich abich wan gi jathum manyien wada winje ni eno chako wer mare karango mano mabiro ng'e jothumbe wa kod nyawadwa Joyce Duor kikidhi mabor nikech kata bang' mano wabiro ni kanyo kod chal mar fwambo e mbako romo ikete mane Ramogi TV oriti masani kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. E Injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel, gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Kama wayudo e chiemb chuny, kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye oheri nyathiwa. Kiki ng'adi chunyi wuon ni an ok ohera
Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo, kod Ken the DJ. E chenro mar Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 10 okinyi, mana e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka, kaka gino milongo gi dho ngere ni snack. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD, and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo wonyangege. Waluare kuliet pa. Wamiyo moae thurwaka. Kod moae pinje te mag Afrika. Gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lind Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawaro chungo, e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Marekani, Nairobi. Ma, Ramogi TV. Busy Bee on the beat.